Yakuramogi otieno machielo arwakini machiegni kamosino imore kamoro amora ma intiere machiegni weche manyien mago imore Ramogi TV tinende ne odiechieng' mar ariyo nyaka nyo wachak higa mar 2025 ageno ni idhi makare kendo chako higa maber. Pod amedo kwayo ni hawe maber mar higa mar 2025 kamedo kwayo ni bende ngima makare mowuok kuom Jehova Nyasaye to koda gweth kadhoudi matendo gi madongo yaore mondo ngima ni obed makare kendo ibed kod chere higa manyien. Wan kod weche mathoth ma waseloso ni chakre ne piny ru nyaka gie sani magi oting'o romo kaachiel kod twak mobedo e gwenge ma Siaya kama yawa yanga alap mar tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Stadium otimore odiechieng' ma kawuono yware kod jatend piny William Ruto, jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Raila Amolo Odinga ma bende laro kom mar kuku mar riwruok pinje Afrika AUC to kod jotelo mamoko gi jopiny mawuok e pinje mag ugwe mar Afrika. Nyakuramogi wan kod mano weche mag ng'eyo ni to duond bura mar ODM biro bedo nade. Poni Raila Amolo Odinga koro wuok ayanga ma okobedo jatelo ma duond burano ka oyudo lemo mar AUC ma koro biro kete ni okonyal go siasa mar piny Kenya. Magi to kod mamoko Nyakuramogi arwakini machiegni mar yudo weche manyien. Mokwongo thuond weche. Tumefika hapa Siaya na hii stadium hii leo imetajwa jina ya Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Ni heshima kubwa sana. Nyasi makende mar yawo paw tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Siaya kawuono kelo kanyakla jatend Kenya William Ruto, jatend Uganda Museveni kod Raila Odinga. EACC omako obila ochiko marito ndara ma ojuke kaka wasoya kuom joriemb nyamburko e moko kuom apaya ma pacho ka. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900. Head teachers of various schools have made arrangements to ensure that when the transition is happening, these students are properly accommodated. Migao mar somo koro chapni mar neno ni yepo mar sikunde okobedo gi ng'ikruok kato moko pod nitie kuom jopiny e wi sikunde manyochogo marafuku. Erokamano Nyakuramogi kuom yiero Ramogi TV en mor mara karwaki ni machiegni e weche manyien mag imore. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Tudri koda nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni omedo siro Raila Odinga mar telo ne pinje mag Afrika e lemo mar kuku mar pinje Afrika AUC. Ma e kinde mane giyware nyasi mar sidha yanga alap mar tuke ma Jaramogi Oginga Odinga e kaunti ma Siaya. Kaka jafumbo marwa Efi Nyakidi chakonwa weche manyien. Jatend piny William Ruto owacho ni Odinga oromo mar laro komno kendo lony mare biro konyo e bero weche mag Afrika ahinya to yor keto kenge mag tieko lweny ma kinde ka kinde e kind pinje Afrika to kod bero yore mag tudruok e kind pinje Afrika. Odiochieng' mogik mar nyasi motisi kaka Piny Luo Festival. Various sized pots. Nyasi makelo kanyachiel ogendni mag Luo mag pinje Afrika mar nyiso kido kod timbe. Romo mabende nyoywayo jotelo kaka jatend piny Uganda Yoweri Museveni, jatend piny Kenya William Ruto, jalar kom AUC Raila Odinga e kind mamoko. Jotelogo bende notele nyasi mar sidho ayanga alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga e kaunti ma Siaya tok timo limbe got Ramogi ka gimedo jiwo achiel mar oganda. Koloso e kinde nyasino, jatend piny William Ruto wacho ni Odinga oromo laro kom AUC kendo puoye kaka jalno manigi lony moromo mar chwalo pinje Afrika e rang'iny mamalo. We had the right candidate with the right credentials to be able to champion the unity, the progress, and the success of Africa as a continent. And so far, we have seen tremendous progress and enormous support for the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair.
Komachielo, jatend piny Uganda Yoweri Museveni opimo Odinga kod Yohana Jabatiso kowacho ni onyalo tiyo matek ne Afrika kendo lalore kod jotend Afrika mamoko mar chwalo dongruok kendo tieko midhiero ma pinjego kadhe. But the real powerful, he will help us to do some mobilization and some, we call it what, brainstorming. But the real power is with us here. We who are in charge of these states, we are the ones who can say we move, and we move. For him, he can talk. He's like a preacher. He's like John the Baptist. Odinga ojiwo achiel mar dhoudi kod ogendni mag Luo mag pinje mopogore mar ni tong' mag pinjego ok owinjore okel pogruok e kindgi. Paro ma bende nosir kod gavana ma Siaya James Orengo manochwalo paro mar bedo gi tong' ma oganda jo Kenya kod Uganda nyalo kadhe maonge obadho. This is a great honor that we don't take for granted. And it also shows a good neighborliness, a neighbor who comes to you at the time of need. So we are happy. We, Kenya and Uganda, we are brothers. We, of course, have the artificially created borders. Our view is that these borders, we don't need to become impediments to cooperation and working together. If Kenya and Uganda, we can have open borders, it will be a good start. Probably one of the things that can come out of this Pinluo festival, since our communities stay on both sides of the border. Jatend piny William Ruto bende owacho ni giseketo tenge kwan omenda maromo milion 400 mar loso chiro e boma ma Siaya kod mamoko Obambo, Akala kod Riat mar chiwo alwora makare ne jo ohala. Hapo tumeweka milioni 400 kujenga soko mpya hapa Siaya County. Na vile vile tunajenga soko ingine hapa Obambo. Tunajenga soko ingine Akala. Tunajenga soko ingine Riat Kolemo. Hiyo soko 6 tunajenga hapa ni kwa sababu tunataka mazao yetu ya kilimo iuzwe mahali kuna heshima, kuna usafi na mambo yale ambayo yatasaidia wakulima wetu. Magiduto timore ka koro dong' matin ne dwe achiel ne yiero mar jakom riwruok pinje Afrika AUC, yiero mabende biro timore dwe mar 2 higani. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kowere kod motimore Siaya nyagora mogoyro ni maromo klese 13,200 mag grade mar 9 oseger, buge maromo 9.9 osechwal e sikunde motelo ne yepo wuok tich mar tarik 6. Duol mandiko jopuonje tich TSC bende osemedo kwan mag jopuonje e sikunde junior school. Ma ler mochiw gi jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ma oloso e kaunti ma Mombasa, kaka machielo jatend migawo mar somo Julius Ogamba okone ikruok koro ni kare ne yepo mag sikunde. Judith Omondi olo wachni kendo ma report. Ndalo matin ne adek kende to jopuonjre ma osebedo pacho kuom dweche 2 dokie kuonde somo. Kanyaka sani piny owacho lero ni gin kod adiera ni giseketo ikruok makare motelo ne yepo mag skunde. Jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang mane loso e kaunti ma Mombasa oyango ni gedo mag klese grade mar 9 ma osebedo ka kelo wich bar osedhi makare kendo nyaka sani gisegero maromo klese 13,200. We have already done 13,200, I've already said. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900. The individual head teachers of various schools have made arrangements to ensure that when the transition is happening, these students are properly accommodated. Bende okoni weche buge manyicha onyayo twak ni nok kendo poko iki oseteri e skunde atamalo 85 kata mala 15 ma odong' ibiro teri e skunde kapok ochopo wuok tich mar tarik 6. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9. And distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. The remainder of 14%, most of it is that some of the schools were not having teachers around that time to receive the books. Katiesi, bende giango ni tiyo matek kendo ni jopuonj manyicha omiyo rak manyien odonjo e skunde mapiyo.
TSC already recruited another 20,000 intern teachers. And as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers. Jatend migao mar somo Julius Ogamba, mabende ne loso Bomet, oyango ni poni nitie skunde manyiche oloro to osetimo lokruoge kaka dwarore, ibiro limogi rango ka lokruoge go giki rang'iny madwarore kod migao mar somo. For those schools, the 348 schools, we did give each school the list of the areas that they needed to attend to in order to meet the requirements of the boarding. Those ones who have done so have been revisited, and our teams on the ground have given them the go-ahead to reopen. But those who have not been able to meet this are still not going to be able to be allowed to run a boarding section. Kata bed ni magi duto osetim, rem pod nitie ahinya to e junior schools, kama jopuonje duto madwarore gin 140, mamoko kaka ute timo nonro kata laboratories, bende pok olosi kaka dwarore. Judith Omondi, Ramogi TV. Mogi pod en midhiero kod achiedh nade ni sikunde maromo 348 manyocha ne sirkal ogoyo marufuku ni kik ta chenro magi mag keto jopuonjre ni dak e sikundego. Moko kuom tend sikundego kod jonyuol pok ong'eyo ka bende gidhi yepo ka sikunde yaw kaka thuolo koro kayo machiegni. Ranyisi en skul ma Tabak Academy mantiere South Mogirango e kaunti ma Kisii. Jokanyo mag riwruoge mag jopuonj bende dwaro yo makare ma sirkal nyalo rieyo godo chenro mag puodho sikundego. County Education Board walikutana, waliangazia hizo shule na wamefanya juu chini sana kutembelea shule kadhaa wa kadhaa wakati wa likizo, penye wameweza kupata kuwa shule zingine zimefanya yaliyowaambiwa wafanye wakati tulikuwa tumetembelewa. My concern with what the government did by closing schools that are offering boarding facilities is going to be a big challenge to parents. You know, the modalities, the logistics of looking for a new school, registering, paying fees, buying uniform, buying new books. Let the ministry do something so that we cannot inconvenience the Kenyan child wherever they are. I know most schools and most parents are not comfortable with what happened. E kindegi manyasi ma jo Kenya mathoth wuok kaka pango kadhi e kor gwenge. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar lewo obila mag apaya makawasoya kuwuok kuom derepe maketho chike mag apaya. Maromo apisas mag obila ochiko omaki e chenrono ka oyudgi gi ketho mar kawo mitbilie kuwuok kuom derepe. Jafwambo marwa Frederick Omondi miyo ler ewi apedha mar kedo kod mibadhi e apeyni ma pacho ka. Ka oganda mathoth wuok e boma ka dhi miechgi kendo moko bende wuok e gweng' ka duogo e boma mar Menyo, apisas mag obila marito ndara oyudore kama tek e lwet duol makedo gi mibadhi EACC bang' moko e obadho mane opedhnegi kod apisas mag EACC go. Yangore ne derepe mathoth osebedo ka goyo dho obila mag ndara go bor kendo miyo gimit bilie mondo gikal kod jowuoth. Lipot ma duol mar EACC nyoyudo kendo keto negi oteku e apaya. Apisas mag EACC bang' yudo maling'ling ne ongechore kendo tego obila mag ndarago mar mako gi arigari ka gidhi ataro gi chik. Obila mag ndarago ne ochako tang' ka mwanda ma ochich gi ogoya, to kata kamano ne giseleo. E pichni mar Ramogi TV ni godo nyiso obila mag ndara ma oyudore kama diny ka ondhigi gi asoya ma gichoko kuom derepe manie ndara. Obila ne opedho omenda ma oyudgi godo rando moting'o 1,000, 500, 200, 100 e kind pesa mamoko mane gibano kendo gisoyo ofuku ka moko to gitoko e ogudu machalo sand poro mogo. EACC lero ni obila ochiko osemaki e apedhano mane ochakore tarik 24 dwe mar 12 higa mokalo e apeyni ma Nakuru, Kisii kod Kajiado kane otergi e tesend obila ka girito mondo ochwalgi e doho. Ma timore ka e kaunti ma Kirinyaga, ji 2 otho e masira mar apaya ma kero goyo ka dhi Kutus. E masirano gari ma oting'o jowuoth ne olwar kendo ng'elore oko mar apaya. Frederick Omondi, Ramogi TV. Kowere kod mago ne jodak kama chema semedore tong' mar kaunti ma Kisumu kod Nandi onyiso luoro kaluwore kod maundu mosemedore gwengego, maundu ma itudo kod ohanda kuong' ma ok opuodhi ma iuse gweng'no. Ma bang' ka rawera moro ne oyudi ka onegi kendo dang' dende
kod ji ma ichich ni gin jomaundu ma bende achiel kuom gi jopiny mane ni kod mirima ne olawo ma ochudho e alwora ma Kibigori. Kaluwore kod ler mowuok e tesend obila ma Masogo, jopiny go mane odiro kite tesend obila ma Kibigori okwayo tend arita e kaunti ma Kisumu kod Nandi mondo time chiegni mar kedo kod timbe maundu ma osekelo luoro e chuny jodak. Karibu 1 kilometer from the border kuna mtu alikuwa ameuawa na aliuawa kwa ile njia yenye haiwezi kueleweka. Jambo ambalo inatupea shida sana katika area hii ni pombe ya haramu. Pombe ya haramu ndio inatupea shida katika area hii. Nataka kuwashukuru the chiefs and the provincial administration for doing a very good job. Nowadays we don't have these illegal brews in our area to the extent that our people are going to our neighbor Kisumu County and especially the area called Kabonyo. Watu wamezirika, hata wamama amepiga mayoyo, na kama angekuwa si serikali tena maneno yangekuwa mbaya. Kowuok e tong' Kisumu kod Nandi wadhi nyaka Mombasa. Obila e boma ma Mombasa ondhi ache jaboro miwacho ni osebedo ka kwalo kendo chando jodak e wengego. E kindego obila noyudo moko kuom gige lweny ma achijego osebedo ka tiyo godo kuom jopiny. Koloso e gwenge ma Kiembeni ma yudore kar chung' od bura ma Kisauni, komanda mar obila ma Mombasa Peter Kimani ogolo siem mager ne jomaundu ma moko bende magikone sani koro gidhi nyime mar timo nonro mar neno ni gin bino ndhigi. Jafwambo marwa Hilda Obuya miyowa ler. E kar dak ma Bamburi e kaunti ma Mombasa, jodak osebedo ka golo ywak e wi kuo ma itimo gi jonjore mosebedo ka sando ganda makono. Ka bende kuo mag ang'enge oseweyo ka ng'at achiel ochod lwete gi jonjore. Kaluwore koda pedha mager manyo timo tieno mane piny rugodo kawuono, obila nondhiyo jonjore 8 kendo chwalo gi nyaka e tesend obila ma Kiembeni. Komanda mar obila ma Mombasa Peter Kimani olero kaka nyo pedha no otimore kendo yango ni jonjore maromo 3 nyo maki e kar dak ma Kijimbwa e kaunti ma Kilifi kama Moka Beach nondhi Kisauni. Police officers walienda hadi huko na wakamanage kuwanasa. Walipoletwa hapa Kiembeni walihojiwa na wakakubali kuonyeshana maficho yao. Obila wacho ni gimedo jiwo nonro ka chije mosemaki ichano chwale nyimdo gi ketho mag kuo mar ang'enge. Hawa criminals ni wale wamekuwa wakiterrorize watu hapa eneo la Kiembeni na wameextend hadi eneo la Nyali and especially Kazandani. So after interrogation tumeweza kupata mmoja ambaye alikata yule mtu wa bodaboda mkono, kama unakumbuka mwezi uliopita. Na pia hapa hawa majambazi ndio wale waliweza kuvamia lile gari juzi asubuhi la tourists, ambapo pia waligonga kioo na wakanyang'anya. Kwa hivyo hii ni breakthrough. Tendo bila ma Mombasa kwa jopiny ma mwandu gi osekwala inyato simbe mag ong'we yamo ochopete sendo bila ma Kiembeni mondo yanka bende mwandu gi ni e kind mago moseyud gi achijegi. Ningependa pia kuapil kwa wale wananchi ambao wamenyang'anywa simu, waje hapa Kiembeni wa identify hizi simu ili tuandike statement na tufungue mashtaka dhidi ya hawa wahalifu. Hilda Obuya, Ramogi TV. Ji mane ging'ol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori ong'i gi kod wang' maber higa mar 2025 ka giywak ni piny owacho kosebedo ka dewogi e yo makare. Gidwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oket chike marito ratiro ji ma ong'ol. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler kowuok Migori. Jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori otiko higa mag 2024 ka gigoyo uwi ni piny owacho mar kaunti ma Migori ok osebedo ka dewogi nyaka ne tend loch gwenge koro chakre pacho kae higni 12 mokalo. Nyasi mar odiechieng' mar jogo modak kod ng'ol notim e piny mangima mane otim dwe mar 11 mar higa mokalo ne opong' kod ich wang' malomor e kind jogo modak kod ng'ol. Kitu ambacho nitaongea cha muhimu ni kwamba county government
inatutenga. Winjo ni kagima sirkal mar county nitiere kako ketowa tenge, ok giriwowa lwedo. Ywak ma jogi modak kod ng'ol ne ochakre higni 10 mokalo. Ka penjo maduong' en to bende ywak gi ni donje it ng'at moro amora e piny owacho mar kaunti ma Migori, to jogo eko ma osebedo ka igwelo mondo tel ne jogo modak kod ng'ol e boma mamalo kaachiel kod kata kaunti ma Migori bende osebedo ka kedo ratiro mag jogo eko ma odak kod ng'ol. I began in Kuria when I was serving to register persons with disabilities to be able to have the card, the disability card. When I was serving, we made noise to have disability devolved. You know now the National Council for Persons with Disabilities is now in Migori. Every county has a disability office under the National Council for Persons with Disabilities. Manen woman rep no mokwongo mar kaunti ma Migori, kendo bende ne ogwel kaka joburano mochung' ne jogo modak kod ng'ol e od burano mamalo e higa mar 2017 bang' ka ng'ol ne ojuke kinde mar dongo Denita Gati wach ni nedieri ni jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori ok oseng'i kod wang' maber. I know the challenges that we face because I've been able to live the two lives. One without a disability, one with disability. I can see clearly when you are being discriminated. Gati wacho ni kata mana tamala bich mag tije ma onego mi jogo modak kod ng'ol ok osebed ka ikete tim kod piny owacho mar kaunti ma Migori. That persons with disabilities have a right under Article 54(2) of the Constitution to 5% employment. Look at our county. Where are persons with disabilities working? How are they working? In what capacity are they working? Woman rep machon ma Migori wacho ni ber ka imedo rido chike mag jogo modak kod ng'ol e pacho kae mondo ka giyudi ratich gi yono makare. Strengthen those laws and policies so that even when we are allocating funds for Migori, how then do we ensure that the budget that comes to Migori is not a clamped budget? Jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori ywak ni kata chik mag jogo modak kod ng'ol ma onego bed ni loso kod piny owacho mar kaunti ma Migori giserito higni maromo 12 ka nyaka sani chik no pod onge. What is diversity if we cannot include disability in diversity? Do we only talk about disability in diversity only in ethnicity? Simon Mino, menja lup jakom maruoko mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori, wach ni giserito chik mar jogo modak kod ng'ol ka ukom piny owacho mar kaunti ma Migori, to nyaka sani onge ng'atno maketo gi ler. For a long time, we have had the devolution working. However, for persons with disability, it has not been working well because of lack of legislation that can support our demands and rights. For this reason, the county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gilipod no mar George Juma tero yuyo mar wamokwonge weche manyien mago imoreda ka 22 bang' sa 3 mar otieno ma en Ramogi TV wang'ie moko kuom ote ma usero ka makamu wa makamu kod ndadi kulu agone josiaero kamano kuom rwako welo kwa shangwe na vigelegele kotelgi kod Raila Amolo Odinga wacho ni en nyasi ma onyiso ni Siaya gin joma jonyadhi kendo ganda Luo bende gin joma jonyadhi mong'e rwako welo. Erokamano nya makamu wa makamu wacho ni alamo ni Raila Amolo Odinga hawi mabere igani kendo gi jotelo duto te mag Kenya mondo kakoro ng'wechori e AUC to timre maber. Erokamano ahinya. Neno ka Fredo Kech mano nyakwara ron bende kono neno Ramogi TV yo makare. Erokamano mano wuode gi Ruoth Samuel Okech bende aneno ka Opole Taso mar Migori wacho ni nene yo makare kendo wacho ni amora ahinya ka neno kidonje 2025 bati waneni malera ahinya ka koda minwa Joyce Opole, Linda Taso min Obado, Sara Taso bende Don Taso, Vicky Taso mago jowiga mit maratari. Erokamano kum kete Ramogi TV. Anoka Architect Evans Asiyo bende kono nena yo makare kendo mor gi weche manyien mag Ramogi TV mano imore biro achiel kachiel. Jared Nyaki wacho ni obilago ma jo EACC odhiye mondo otim apedha
e apaya mawuok Migori korie Muhuru Bay bende mondo ng'iye ka bende dong derie weche. Okay, mano kaluwore koda japuonj Jared Nyakie. No ka bende ocharo mar pinyni mar Uriri kona ni aneni maber an gi jaoda Nyar Sakwa Kadera amora ahinya gi weche manyien kaka pilore mos Ramogi TV. Father Peter Jwang'orono kantiere Kisumu bende wacho ni weche manyien donjone e yo makare. Engineer Fred Shiraku Akelo manyakwar nyapi wuoda Keyo Nyang'wen Usuri Kabondo bende nitiere kodwa e weche manyien mago imore tinende ni wacho ni mit maratari ote makawuono ne yaut luo ni wamer mana gedo 2025 ni kawacho ni one brick is king ni kiketo matafari achiel mano ichungo kingi. Okay, aneno ka ji medo oro ote Pastor Komborwa wacho ni apini wi yairo kama nya Pastor Komborwa kuom wuyo kodo kila loch maja Kirando wacho ni fully tuned kendane ni yo makare. Apoyo apedha ma obila ama EACC otimo maro ne obila ma Kawasoya ajiwa geni gi tim mana kinda kendo bed ranyisi ne migepe mamoko. Mano Simon kawuok Nairobi. Jogo ogero Siaya an Odera kawuok Thimlich Oinga erokamana nya kuom kete Ramogi TV. Jogi oknyiso ni duoko mar penj jo klas 12 to duogo tarik adi. Travis Oluoch kawuok Nango Center nowacho ni dwe ni nyako Ramogi ema winjo bed ne duoko go duoge. Suzi Nyar Onyango kawuok Butola neno Ramogi TV gi familia ne moloto kwa wuoth mondo otanye thewgi kachiel kod jopuonj duto ka gidok e skul tarik 6. Nyako Ramogi yena ka uyo gi kanyo ka duogo to poran gi weche mamoko manyien kama bina neno ka Evans Ouma Ogutu loch mar piny ni bende kono neno Ramogi TV kendo wacho ni weche manyien otielore Migori gi Uriri mangima to mana kuwuok e Ramogi TV. Yena mondo ka uyo gi kanyo ka duogo to poran gi weche mamoko manyien ma en oimore. DJ Smolele principal de rumba kod team Tiedero akoni haimaber mar higa manyien mar 2025. Hui! Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. School just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487 *5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, home of discounts.
How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Machiegni kendo nyakora mogo medo dhi nyime gi weche manyien. Moko kuom jotelo mawuok e dhood oganda Jo-Masai okone piny owacho mondo kik chun jopiny kod chanjo mar jamni michano time pacho ka. Gilose boma ma Narok tok machiegni ni jatend piny William Ruto ne nono gimomiyo isayo chanjo no. Jotelo bura bende osebedo kagolo pachgi ewi wach chanjo. Oganda go wacho ne nyaka sirikal nen matut ewi chenro no kendo kik chun godo jogo mapod ni kode gito. Bende gimedo seyo sirikal ewi timbe ma dhi nyime mag dhi oganda kata teko oganda e pacho ka. Kulikuwa tuna wakati ambayo kulikuwa na kampeni ya kudunga ng'ombe kwa sababu ya magonjwa tofauti ili kuzuia. Hii ilikuwa ikifanyika. Kama ni hiyo ni nzuri, lakini ni watu kuhamasishwa waelezwe ni nini. Lakini unajua ikisemekana tu lazima nikusaidie, mtu atafikiria hii ni kusema nini. Lazima nikujengea nyumba. Hii itaingia mtu ataona sijui kuna nini huko. Lakini wakihamasishwa ili waelewe ni nini unamwambia, watakubali. Hakuna viongozi wanaweza uzia watu kueleza watu wachanje ng'ombe ambayo inaweza lete shida. Inaomba watu waendelee wasipige hii, lakini pia ni mzuri rais jana alisema wacha usilasimishwe, ukitaka kudunga, usipotaka kudunga wewe wacha. Kwa were kod weche mag chanjo mag jamni, wang'imo tinde kod weche mag siasa mamulo duond bura mar ODM. Kuom thuolo mar higni 20, duond bura mar ODM osebedo ka onya kendo lak e piny Kenya, kendo en kod kwan mag jokanyo mathoth. Kata kamano, kata kodoko ni ODM ni kod mbi kamano. Osebedo kod achiedh nade moko e kinde mag welo kod yudo tiko ne jogo madhi yiero kata madhi e yiero kod duond burano. Gie sani ogai mar ODM Raila Odinga ochikore gi chien, kendo picha mare kaka ogai mar ODM bedo tenge kata en duond burano sani ni e lwet ngire Peter Anyang' Nyong'o ma en ogai mare yor kojolo. Penjo en ni to ODM biro dhi chalo nade e kinde manyime. Walter Nyambaga miyowa sigana e tielo mokwongo bang' twak kod jotelo manyien mag duond bura mar ODM kod jokanyo mage. En higni 20 nyaka ne chak duond bura mar Orange Democratic Movement ODM bang' ombulu mar paro 2025. ODM osenya kendo mbi mare oselandore e Kenya kaluwore kod mise mage motegno to kod kaka itae. Kata kamano, gisani ogai mar ODM Raila Odinga obedo tenge kendo chwalo kede mar telo ne duond burano mar ODM ne gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o to kod jolupne adek Paul Simbarati, gavana ma Mombasa Abdul Samad Sherif Nashir to kod seneta ma Vihiga Godfrey Atieno Osotsi. Mpaka kod jokanyo wapenjo chal mar ODM kaka dhi bedo ka picha Raila Odinga onge e tend duond bura mar ODM. Raila Mondo Odinga is still the party leader, pod en party leader. Gimo timbre en ni odhi wamiye rusa kaka jatelo mondo odhi olar kom mar African Union Addis Ababa.
ing'eyo party en party ma tiyo tich ne kodiochieng'. To ka Raila koro ni oko en West Africa gik makamago nyaka bedi ng'ato manie party marito komno. Komni narito kinde mane odhi Amerika kinde mokadhogo. Apparently almost 10 weeks or more. Wantie gi jakom kaka party leader marwa. Interim party leader sama jakom koro nigi shughuli mag wuoth mang'eny. Interim party leader en Professor Peter Nyang'nyong'o. Wan gi deputy party leaders, wan gi an kaka chairman, wan gi structure te mar chama. Matiende ni onge mar jakom samodhi e AU ok nyal chapo ringo mar ODM. Pod wagomba kakode, pod wasik council mare, pod wakaw pache kaka wadhi mbele gi tego chama. Kata kamano, jokanyo mag duond bura mar ODM wacho ni lokruok malach biro bedo kaluwore ni nitiere jok man kod gombo yudo thuolo kendo kopogore kod chiko itgi kendo dok chien mane nyal mana tim kod Raila Odinga. ODM nyaka koro ikre mar kitelo manyien mabiro bedo kod apaka. Gladys Wanga has been there in the trenches. Some of us, we've experienced tear gas with Gladys Wanga. He's not a new kid on the block. Simba Arati is known. Abdul Somad. These are people who have been there. Only that what I want to, help them is that they need to up their game. It is not just enough to say Baba has said, Baba has gone, Baba has come, Baba is at Addis Ababa. It is now to show that when Baba is away, how strong are you going? Every moment in any political life presents an opportunity for new heroes. I'm challenging them that this could be their opportunity for their heroing, to showcase themselves as heroes and sheroes. Wi kaka jokanyo ne kod riyo mar telo, ahinya to rowere mag ODM. Jakom mar ODM Gladys Wanga omako chung' ni bod mar yiero setimo makare e bero lwasi mag yiero kendo biro tieko ywak mag welo mokwako duond bura mar ODM iga ka iga. Ywak gi ng'ur gi lweny gi koko gi tulo ma samoro ni e yiero mar ODM nodok piny nikech nowachake gi polling station kende. Koro noduoko ywak chien to ywak to nyaka bedi e yiero moro amora nyaka bed ywak emomiyo iketo appeal mechanism. Koro nitie appeal mechanism moketi ma joma nigi ywak tero appeal. Kose tero appeal ka dipo ni koro board mar yiero cha ng'iyo wach mar appeal no to ng'iyo ni bentie merit e appeal ma ng'ato kelo. Mae kaka idhi ng'i gini. Polling station ka polling station ne nigi presiding officer. Koro presiding officer cha ema nyaka nego say e result. Koro kong'i ni result ni bene polling station presiding officer okete say. Mane polling station presiding officer okete say no. Mane result ma nyaka bed Nairobi. Ini siasa en larruok. Jitemo yudo kaka gidhi e nyime gi siasa ka gilaro gimoro. Okay. Sama ng'ato laro gimoro, ing'eni moro yudo to moro ok yudi. Ng'ama ok oyudo ni be nyaka ni tuo maka sama ne warigo cha ni tuo ma ok miye thuolo mondo aring kaka in. Omiyo mago to biro betie. To ka in jatend chama motegno to mago be yalo kan bwana. Gimi wacho ni to en adier. Ka en adier to wadogi e yiero. To king'iyo ni gimi wacho ni bende en ana porojo mang'eny kara bed mo chiemo nyalo yude bang'e. Mane mi wan gi buche makamane e chama mar ODM makata di yiero to miyo ji thuolo mondo kel ywak gi kendo sami loso gik moko to miyo ji thuolo mondo kel mapende keso magi. Direct nomination kopo notime scientific maber motim go opinion polling to it's just a good methodology. Nikech ka adieri makende ni party gite chakre ODM UDA onge capacity to do gimetimo ni credible elections. Nikech yiero chal gi national election. Ka IBC matiyo gi 40 billion onge kaka party nyalo papot ni koro nyalo timo gino gi million 10. To IBC matime mbebe pod wan go gi problem to tiyo gi 40 billion. Koro nyalo no kaka capacity no chama gi onge godo. Koro ko time ina scientific way ma onge ng'ato no dwa miyo osiepne kata ng'amo ng'eyo kata jagwengi to bobeda beda maber. To nikech japiny be pod bedo gi thuolo e debe mogik. That has been what has really scratched the party hard. In fact,
some of the areas that have shown voter apathy, especially in Nyanza and the Western and the Coast, predominantly the ODM strongholds, is because of malpractice that has been witnessed during the party nomination. So basically the candidates and supporters of candidates who feel unfairly treated in the ODM party, they don't even vote for the presidential candidate out of anger. So one thing that ODM needs to work on is that a party primaries that is believable, that is honest, trustworthy, and with a competent team that can deliver that dream election that we always want, even from the IBC. Nyakora mogimano mana tielo mokwongo mar sigana no tielo mar ariyo kiny chak yud kiny wamedo nyisi ni to ODM biro chomo kanye ka oponi picha kata tipo mar Raila Amolo Odinga onge e duond burano. Ka wadhi nyime to we some moko kuom ote ma wuoro ka no wacho wach maber e weche mag joma nigi ng'ol koro time uru gimoro ni jo Migori e chiro ke parone sirikal emitemo wuoyogo. Peter Loka Wokimo Majimbo wacho nasikiza sana mor Giramogi TV. Mandela Oniala mar Kibiri Ward ane budho kaka pile gi familia mara duto te kenda mora nyaka kokelo weche manyien mago imore Ramogi TV. Pastor Komborwa bende koni oneno eyo makare kendo mor gi weche manyien kaka biro e Ramogi TV nyakora Ramogi. An bende kama antine neno ka mora medo nega neno ka Ronald Yambo Jandhewa neno wachiel kachiel kokale Facebook mar Ramogi TV. Anyanga makopio jakotuma bende rokamana nya Brenda Becky Ramogi Juang Luos bende okete Ramogi TV kendo wacho ni weche manyien bende Mazonia mar Kalangi bende okodong chien koni Ramogi TV chopo eyo makare live and clear. Ochengo mwa director Happy New Year bende koni weche manyien mag Ramogi TV more kendo miyo bedo gi ng'eyo magik ma timore. Gikni ni ina moda ka wiwe machielo kaduogo to waduogo kaya kod weche mamoko ma pod dong. In bende ma pod iketo wang'i pod inyalo rona ote mari ka ng'atieko kata ka ng'atieko pod abro mulogi mondo ang'e ni gin jomage mobedo koda chakruok nyaka giko. Kik idhi mabor, ma en Oimore. Kick off 2025 in style at Dubai Shopping Festival. Now View Travel. Join our 6-day shopping extravaganza from January 5th to 10th, 2025. Experience a desert safari and marina cruise with dinner, photo stops at Dubai Creek Harbour and Dubai Frame, and shop to your heart's desire. Starting from $1,295 per person sharing, travel visa included. Book now. Limited slots available. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Milome, Royal Credit Limited, magin jogo mangi kanyo maduong' e Direct Line, lero ne jomoko mangi kanyo e Direct Line kod jogo madigomb nyiewo insurance policies mag geche gini okumba moramora ma ochiw gi kambi mar Direct Line Assurance ok ti. Ma en kaluwore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar Direct Line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma ok opuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ogibiti mochudo moramora mar claim mochiw kod Direct Line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kumano, Royal Credit Limited golo siem ne ng'ata ng'ata madinyew insurance policy kowuok kuom Direct Line. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia.
kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomohero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi. Haichagui mtoto ama mtu mzima. from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama Lerwa Chonwa. Word Maria Yesu Christo, Nonyo Chen Christmas. Mondo mi yud wenda mar Word Mary kaka skiza tune mari idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni goro wadonje weche mag tuke. Tim mar Gor Mahia kawuono loyo Kitara FC mawuok e